E paw tuke ni jatend piny Kenya William Ruto kawuono noketo mise gedo mar paw tuke ma Talanta Sports Center yo Jamhuri. Pawno en achiel kuom mago mibiro bagie tuke mag Afrika mong'ere kaka AFCON e higa mar 2027. Milton Ochieng miyo waler. En achiel kuom pewe migeto bagie tuke mag AFCON higa mar 2027. Jatend piny Kenya William Ruto komakore gi jatend migawo mar tuke Ababu Namwamba gi jakom FKF Nick Mwendwa nochopo mar keto mise kendo chako ayanga gedo mar pawno. Ruto norwaki gi kweth jolweny manotelnegi kod osumba mar jolweny jamadar ogola. E sach nyasi makamano, Ruto notemo tiende kochiyo opich achoma tiel 12 ka jatend tuke Ababu Namwamba emane mako gol opira ma Ruto noloyo. Riwruok matayo tuke mag adhula e Afrika CAF nomiyo Kenya thuolo mar bago tukego e higa mar 2027 ka gimakore gi Uganda gi Tanzania e bwo mabul mar pamoja bid. Jatend migawo mar tuke Ababu Namwamba nonyiso ikruok margi mar bero weche tuke kokalo kuom nyayo talanta mag rowere pachoka. The spanking new Talanta Sports City, whose groundbreaking we witness here today, is the perfect symbol, the fitting epitome of this incredible journey of unprecedented rapid transformation. Bang'eno, Ruto noyawo ayanga chenro mar gero pawno mabiro ting'o kwan ji maromo 60,000 marom gi paw tuke ma Kasarani. We have developed and are implementing with great determination the Sports and Creative Industry Infrastructure Development Master Plan. This is devoted to providing a state-of-the-art competition and training facilities to comfortably host and facilitate world-class international competitions. It will also provide high-quality training facilities for our sports people and develop a countrywide network of talent incubation and development hubs. Evidently, AFCON 2027 is just the beginning of our nation's endeavor to become a regional, continental, and global center for sport development and competition. E kinde ma magi timore, gundho mar paw tuke ma Kasarani bende dhi nyime. Milton Ochieng, Ramogi TV. Tim mar rugby mar KCB kinyno radgi